Tarik 25 dwe mar ochiko higa ma 2025. Nyakwar Ramogi en saa achiel mar odhiambo intie kama kare mar mondo mi iyud weche manyien. Chenro en mar ang'ich welo. Magi e weche ma omiyo pek. Government must swiftly act to address the lecturers' grievances and solve this perennial problem once and for all. We demand with Kenyans that SHA puts her house in order. Riwruog jodolo mag Anglican onyiso luor ewi midhiero ma okwako sekta kaka thieth kod somo e pacho ka. We are rolling out the voter registration exercise on 29th of September 2025. That will be precisely Monday next week. Yes, Monday, sorry. IEBC oyango ni osetieko ikruok ne chako ndiko jogo ombulu chakre wuok tich juma manyien ka duolno medo rwako rowere mondo kik dong' chien. That 46% of the women do not require more children. This one gives a 76% of the population who require contraception. Nonro yango ni kwan jogo matiyo gi yore komo nyuol pod ni piny, ka mine mathoth bende onge kod riyo mar gamo remo. Nyakwaro Mogilayo duto mag tudruok gin mago moyaw kendo inyalo yudowa achiel kachiel duto ka imiyowa pachi e weche manyien ma obedo ka wakeloni gi lak sechegi. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Bed kodwa e chakruok nyaka giko. Ka wachako en riwruok mar jodolo mar kanisa mar Anglican okwayo piny owacho mondo mi oyud yor chungo ng'anyo mar jopuonj mbalariany ma osebedo kadhi nyime ma oserocho chenro mag somo e pacho ka. Ka bende gikwayo piny owacho mondo mi ochul kuonde thieth mag ji giwegi omenda gi mag SHA maneno ni ute thieth otiyo makare. Lydia Okeyo nigi ler. Ne en romo mane okelo kanyakla jodolo mag kanisa mar Anglican, romo mane obagi e kanisa ma All Saints Cathedral e boma ma Nairobi. Kaluwore gi ng'anyo mar jopuonj mbalariany ma osebedo kadhi mbele pacho ka, jodologo okwayo piny owacho mondo orangie yore tieko ng'anyogo ka bende gidwaro mondo mi SHA ochul osiptende ji giwegi omenda maggi mar neno ni oganda odhi mbele gi yudo thieth e osiptendego. The constant strikes by university lecturers compromise education standards and terribly frustrate parents and students, leading to change education calendar and loss of time and financial resources. Government must swiftly act to address the lecturers' grievances and solve this perennial problem once and for all. We demand with Kenyans that SHA puts her house in order and prioritize payments of funds owed to all hospitals to enable them to continue to offer services. Gidwaro mondo mi od bura okadh chik magayo campaigns ma ohiu ma giwacho ni kelo liet mar siasa ka bende giseyo chenro mar empowerment program ma giwacho ni konyo mana moko kuom jo Kenya to thothgi to ogwonyore gi pado. We shall seek that Parliament make or pass a bill to outlaw early campaigns. We demand that the country's leadership consider a workable plan to stimulate and spur the economy, and especially aside from the so-called empowerment programs that seem discriminatory. Jodolo go dwaro mondo mi piny owacho miduol mar EACC teko mar mako bura e doho ne jogo moyud kod mibadhi kaka yor yo buche mag mibadhi ka bende giseyo okang' mar piny owacho chuga put mageto chulo jogo maneno midhiere kinde ng'anyo chenro ma giwacho ni inyalo ta gi migawo marango ratiro mar oganda Kenya National Human Rights Commission. We see no reason why these commissions should not be mandated to the task at hand, and including preferring any judicial interventions, that EACC be granted prosecutorial mandate that would enable them to perform their duties without interference from the Office of the Director of Public Prosecution. Gidwaro mondo mi piny owacho odew ywak governors ewi chenro mar timo ng'iewo e piny owacho kokalo e yor mbui kata e-procurement kendo girie kuonde ma ng'ikruok nyalo bedoe kapok giketo e tim chenro ma kamano. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kambi timo nonro mar Infotrack oyango ni atamalo 57 mar oganda jo Kenya wacho ni piny Kenya ochomo kama rach. Kaluwore kod nonro, jo Kenya ywak ni nengo mar ngima ni malo. Okumba mar SHA ok ti makare, mibadhi okwako pacho ka, ka jotelo bende ok nyis kit telo makare. Cynthia Onyango ni kod ler. E lipot makende manotim kod kambi timo nonro mar Infotrack e kind tarik 13 nyaka tarik 14 dwe mar aboro higani, kendo ne okawe pach jo-Kenya ma kwan gi romo 2,400, 57% mar jo-Kenya neno ni piny Kenya ochomo kama rach, 21% kia kuma piny Kenya ochimo, ka 17% to wacho ni piny Kenya ochiko kama ni kare. E jogo mawacho ni piny Kenya ochomo kama rach, otelne kod gwenge mag Masawa kod 71%, Imbo mar piny Kenya kod 62%, Ugwe kod 61, Nairobi kod 58, Nyanza kod 53, Kadho wadh Nam Chumbi kod 52, Hoho mar Okak kod 50, ka Nyandwat ma Ugwe ni kod 48. Bende e kwan ni, joma miyo ema otelo kod 59%, ka joma chuo ni kod 54%, ka jogo manitiere e kind higni 46 nyaka 55 ema otelo kod 61% ka giywak ni piny Kenya ochomo bungu. Or for the mature adults from 46 years and above, you can see the numbers are quite low, 13% and 16%. Kaluwore kod Infotrack, moko kuom gigo mamiyo jo-Kenya wacho ni piny Kenya ochimo kama rach oting'o pek mar ngima, mibadhi e kind mamoko. Poverty tied to unemployment. Then, of course, there is poor governance. Poor governance was stated in October last year. It's still an issue being mentioned by 15%. SHIF and SHA, that is now something that is coming out. Moko kuom gigo machando chuny jo-Kenya oting'o pek mar ngima ma otelo kod 40%, nok mar tije kod 36%, pek mar yudo somo makare kod 31%, okumba mar thieth mar SHA kod 27%, ka mibadhi ochung' e 25%. Infotrack bende wacho ni jo-Kenya wacho ni ngima pek kaluwore kod medruok mar osuru mijuogo jopiny. One is taxation. There is a perception that our taxes are a bit higher. Then, of course, 16%, 19% talk of the global economic factors. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Gikone to obila oyie ni Benedict Kabiru, achiel kuom obila ma pacho ka manoor e chenro mar keto kwe e piny Haiti, nowito ngimane. Ataro kod anyuola mar Kabiru maneno ni nyaka ne giyud lipot mar lal wuodgi dwe mar adek higani, obila pok ochiwo negi ote moro amora. Obila lero ni gisebedo e twak machiegni kod anyuolano e wi lal mare. Kaluwore kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen, ote mar tho mar Kabiru nyochopo molewo ne anyuolane kaluwore kod pogruok mar saa e piny Amerika kod Kenya. Simbrose Okinda nigi ler. Dweche auchiel ka anyuola mar Benedict Kabiru dang'ni koni kod kocha e manyo wuodgi manolal e kinde apedha mar obila e piny Haiti dwe mar adek higani, gikone tend obila oyango thone. E oboke ne ute fwambo, tend obila lero ni ne giyudo lipot ma apoya ni Kabiru owito ngimane kendo yango lipot ma kamano ne anyuola mar Kabiru. National Police Service visited his family yesterday. It may have been. I saw some people raised concern that the message from the president went public before his family was visited. When that news was confirmed, the National Police Service dispatched a team to visit the family. But the synchronization of time made it such that by the time the president was making the statement, I think our officers had not reached the family. Murkomen oyango ni Kabiru nowito ngimane e yo malit e gima chalo masira, kosingo ni lipot duto e wi tho ma kamano ibiro keti e lela. Kabiru lost his life in unfortunate circumstances that were actually not directly related to the shooting by those people. I think it was in the case of protecting colleagues, and the whole report is going to be made public by the IG. Ma timore seche machuok tok doho golo chik ne obila mondo oyangi ponono ni Kabiru pod ngima kata ooyo. Kaluwore ni anyuola mar Kabiru ywak ni nyaka ne wuodgi lal, tend obila pok onyisogi adiera ewi wachne. Komachielo, obila oyango ni ringre Kennedy Nzuve, apisa machielo ma yande owito ngimane e masira mar apaya e piny Haiti, ringre mare biro donjo e pacho ka tarik 26 mar dweni. Koywago apisano, jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen opuoyo obila ewi tich maber mokoni osenyago olemo mathoth e piny Haiti. For the first time, the Haitian children did the exams, successful national exams. They were able to secure the airport, which is now functioning. They have secured the communication mast in Haiti that is also functioning. They have secured also the issue of the police headquarters and the administrative unit, all the government square is now operational, and that the gangs, the leaders of the gangs who are very terrible, are now in hiding. Karabeni jatend piny noywago reyo ewi midhiero mokwako chenro mar jiwo arita e piny Haiti e kinde galamoro ma jokanyo e piny Amerka. Sirikal onyono kar tiende ni chenrono pod biro medo dhi nyime. Our expectation is that during or after this UN session of this year, there's going to be a robust framework with clarity of vision on the numbers and the resources that is going to support our team and other teams that can be brought to the mission so that they can be able to liberate. Nyaka sani ringre mar Benedict Kabiru pok ong'ere kama ntiere ka obila osingo ni gitiyo kod sirikand Haiti e temo yude. Simfros Okinda, Ramogi TV. Migawo mar obila ochwalo bura e doho ma dwaro ni wit oko ng'eto ma thung'o duol mar obila mondo mi ochwal rejista manyiso kaka ichiwo bunde kod gige lweny mamoko manie lwet obila. Magi yangore e kinde ma winjo bura mar nek mar rawera Rex Masai pod dhi nyime ka doho medo nono matut ewi joma ne onege. Walter Nyambaga nigi mathoth. Bang' golo ng'eto makundo obila mondo opedh e nyim jang'ad buche rejista manyiso kaka ichiwo bunde ne obila e kod gige lweny mamoko manie lwet obila mondo non godo wach nek mar Rex Masai mane onegi e ng'anyo mag Gen Z. Gawo mar obila ochopo e doho kod bura kadwa ni mondo owit oko ng'eto ma kamano. Is it agreeable? E bura mawinjo nek mar Rex Kanyike Masai okalo kuom okil mar obila olero ni ng'eto ma tarik 3 dwe mar 9 mar higani en ataro mar chik matayo arita mopondo mag gige rit kendo dudo kendo mag rito mag gige lweny. Doho ne ogolo ng'eto mondo nywande rejista no e listi mag neno. NPS Council, this application, I am being informed that it was served upon us, but we are yet to get sight of it. But I've seen a copy of it from my colleagues from IPOA, and there are issues which have been raised here that we feel that we'll need to respond to. E burano, Koblo Fredrick Okapesi, matesendo obila ma Central mochung' ne gige lweny okone kar kano bunde ma Central nie lwet duol mar IPOA nyaka ne nonre wi tho mar Rex Masai chakre. Bende onyiso luoro ni nyalo rochruok kod rejista no. So parties are at liberty to file and serve a response within 14 days from today. Also all the parties to file written submissions. Thereafter, the court will give a ruling date. Your Honor, we confirm that that is the position. Pertaining to the application, we have been served this morning, and our perusal of the same, we've noted that IPOA has been mentioned adversely and we would require time to respond. We are not opposed to the objection, to the adjournment. E gikoni doho ne orem winjo korka korgi, to kendo doho bende ne orem kawo andika mag kano neno kaka doho dwaro ma ok rochruok kod ratiro. Giseyo doho kuom golo ng'eto ma ok owinjo korka janeno. Nevertheless, Your Honor, we are remaining with 3 witnesses. Burano ichano winji kendo tarik 30 e kama janeno machielo ibiro chwal e od ng'ado guok. So hearing on 30th of October this year at 2 p.m. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Duol mochung' ne yiero IEBC oyango ni osetieko ikruok ne chako chenro mar ndiko jolut ombulu manyien madhi chakore chieng' wuok tich juma manyien. IEBC ochiwo gaput mar rowere okenge mar weyo rowere mondo ondikre kaka jolut ombulu manyien. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero duolno bende oyango moko kuom lokruok ma giseketo maneno ni yiero maduong' mar higa mar 2027 otim e yo maratiro. Chenro mar ndiko jogo ombulu manyien maromo milion 6.3 dhi chakore ayanga chieng' wuok tich juma manyien e kuonde chung' od bura duto 290. Direkta mar weche mag chik e duol mar IEBC Crispin Owiye onyiso komiti mar od bura mochung' ne keto e tim pend chik ni ikruok duto oserumo ne chenro madhi timore e Huduma Centers kod kuonde ndiko jogo ombulu e ute chung' od bura duto. We are rolling out the voter registration exercise on 29th of September 2025. That will be precisely Monday next week. Yes, Monday, sorry. And our first launch will happen in Kajiado, in Mashuru Primary School ground. That's where we'll have the ceremonial launch. But all our Huduma centers, all our registration centers across all the 290 constituencies will be open. KIEMS kit that will be deployed for purposes of registration of Kenyan citizens who are eligible are configured and tested. And Chair, the kits are now ready for that massive activity. Atamalo 70 ma jogo ombulu milion 6.3 ma IEBC geno ndiko gin rowere mag Gen Z, omiyo IEBC ochugo aput mar rowere madhi konyogi sero rowere mag Gen Z ondikore ka jogo ombulu ka gitiyo kod yore manyasani mag tudruok. The first thing is to mobilize young people at the grassroots level where the registration officers are, and also do the digital platform messages and push them there. Wiye bende opedho moko kuom lokruok magiseketo maneno ni yiero maduong' mabiro obak e yo maratiro kendo e yo ma ohuyanga. Moko kuom lokruok makamago gin kolo rejista maduong' mar IEBC dweche 8 motelo ne yiero maduong' mabiro kaka yo mar golo jogombulu manyawawa e rejista mar IEBC. We have made proposals that at least a certain period, 8 months to the elections, this audit should be undertaken for purposes of giving assurance to the public that we have a good and credible register that will be administered during the election. E lokruok machielo, IEBC dhi tiyo kod sava 2 e yiero maduong' mabiro, ka sava mokwongo dhi bedo mar yiero ma inyalo yaw po nitiere ng'ur e duoko mag yiero mar tend piny e kinde ma sava machielo to dhi bedo mar tije mag IEBC ma pile ka pile. It has also ensured that there is a separation of the servers, administrative servers from the election servers, so that when scrutiny is called, then it is possible to narrow down on the servers specifically earmarked for conduct of elections or processing of election results. E lokruok mar adek, jakom mar IEBC dhi tiyo kod commissioners mamoko mag IEBC e kolo duoko mag yiero mar tend piny kaka yo mar tieko gwandruok mane onenore kind jakom machon mar IEBC Wafula Chebukati kod kweth mar Cherera 4 e wi duoko mag yiero mar tend piny. Jakom IEBC Erastus Edung Ethukon bende osingo mar chiwo ler ne jo-Kenya e wi chenro mar goro kiewo mag gwenge e bwo dwe achiel mabiro. E komachielo, IEBC ogolo siem mager ne josiasa madhi ataro kod chike mag yiero kaka muocho tulo kaachiel kod miyo jogo ombulu asoya ni ndalogi orumo. Duol mochung' ne yiero pacho kae IEBC nigi geno ni lokruok magiseketo motelo ne yiero maduong' mabiro dhi miyo oganda jo-Kenya yiero mar adiera kendo ma ohuyanga. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Nyakwar tok wuok e weche motenore kod yiero ikruok sava mopogore opogore ma IEBC obedo godo higa ma 2027 kaachiel kod chuogo aput mar rowere mondo mi okonygi ne rowere ondikore kaka jolut ombulu. Wakawo yweyowa mokwongo, kik idhi mabor. Pod wantiere kod mathoth moikoni e chenro mar Ang'ich Welo. Nahitaji manukato ya kunituliza yanayoniweka fresh kwa joto, niwe maridadi siku nzima na kudumu zaidi ya manukato ya gharama. Downy mpya Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, freshness na kujiamini. Ang'o momiyo iye wang'? Donge ni iling' aling'a? Ah, naneno kiwuoyo gi pari maber. Sani bende isetimo arus gi nyako midwaro? To onge ng'ato ang'ata mofwenyo. Kara en ang'o machandi sani? Wabed jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa, timbewa kod winjruok gi Nyasaye. You can see, you can paint. Ka wadhialo dwe mar Pathfinders, waiko ni nyasi makende sabato ka sabato. Oh, we are the Pathfinders strong. Kokalo kuom wende mamit kod wach maler kendo maber mar Nyasaye koa kuom jokwath mowal. Waduto waluw Ruoth Nyasaye gi chunywa duto. Let us follow him with all our heart. Injili ngima sabato ka sabato saa ariyo okinyi kik bayi. Let's all sing and march. Kuom thuolo mohewo higni 20 sani, Direct Line osebedo kaka jachiw okumba makare ne geche mating'o jowuoth mong'ere ni PSVs. E kor dwe mar ochiko higani, ne watimo chudo mar omenda maromo 1.5 bilion ne jogo manoyudo lal moro amora to nikod okumba marwa. Mondo iyud okumba mar nyamburko mari sani, los kod agent mari kata lim opis marwa mantie machiegni kodi kata ywak e namba mar 0711 030 000. With Direct Line Assurance, every day is sure. Par ni Royal Credit ma gin jokanyo mani kod pok mathoth e Direct Line osewuok oko mar neno ni Direct Line odhi nyime kaka jachiw okumba mar nyamburko mating'o jowuoth ma otelo e kinde duto. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Erokamano kuom medo keti Ramogi TV, chenro pod en mar ang'ich welo. Riwruok mar jotelo ma wakeini mawuok Kaluo motisi kaka Nyinam osingo dhi nyime kod chenro mag ting'o malo nweng'o mag mine e gwenge mag Kaluo kaka yo matieko midhiero majuko wakeini kod nyiri. Jafwambo marwa Joe Juma nigi ler ewi limbe ma jotelogo ne obedo gorongo. E seche ma itiyo kod yore ma opogore opogore mar kedo kod midhieche ma juko wakeini kaachiel kod nyiri ma oting'o mako yemo mondo lwenje mag kit chwech kod gamo kutego mag ayaki, riwruok mar jotelogo mag wakeini ma Kaluo ma otisi kaka Nyinam dhi nyime kod chenro mag ting'o malo nweng'o mag wakeini ma Kaluo kaka yo mar kedo kod midhiechegi. President koriwore gi Raila Amolo Odinga nosingonwa ni Migori ka wabire gi milion 10. Wabiro koso ok wabiro? Adwa ng'isi ni wabiro gi milion 10. Kama wamama kutoka Ziwa Victoria ili atushike mikono tuweze tukapigana na haya majangwa ya matatu yanayotusumbua, na akatushika mkono pamoja na baba Raila Amolo Odinga, na akasema atasimama na sisi na atatuletea empowerment ya wamama kutoka Ziwa Victoria. Kweth ni mar Nyinam ka oteli kod gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne ogoyo kambi e kaunti ma Migori kama ne gichiwo omenda maromo milion 10 ne wakaini 200 mondo gitigo e timo ohala. Ang'o maduokowa chien kaka Nyinam sani momiyo ok wanyal ting'ore malo? Nwayudo ni achiel kuom gigo niwacho niya, nyiwa kaka Nyinam ema mako iye moyiw mang'eny mogik e Kenya mangima. Nwachako sigand Nyinam mondo walos gik madhi maricho to wapak gik madhi mabeyo. Ung'eyo ni ei sigand Nyinam ka wan gi midhiero 3 mwakedo godo ma kisungu luongo ni triple threat. Adwa kwau Nyinam mochokore ka kawuono, wawinjo miere kuonde ma wantie, nitiere mine ma nyiminewa go nduru okinyi godhiambo, adier koso miriambo? Wadwa chako wacho nyithindwa ma nyiri matindo be mako iye kendo nyuol, adier koso miriambo? Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod jokanyo moko mag Nyinam ma oting'o woman rep mar kaunti ma Migori Fatuma Mohamed ne owacho ni nweng'o machuok mag thoth wakeini ema osemiyo thothgi kaachiel kod nyithindgi manyiri yudore e ageta mathoth kaka lwenjego mag kit chwech. Gocho ma oyaye ni gima kele en samoro onge mar pesa. Nikech ka piny oru okinyi tidwa ni korka ni wuon ochieng' iweya nang'o? In idwa ni nyaka kibrit, nyaka gimoro amora iweya nang'o? Ipadi koso ok padi? Mano emomiyo nwawacho ni nyaka wang'i weche mag economic empowerment. Adwa ni utimo gino ma kata ka untie group, to ka un e group ta un ka Nyasaye okelou ka mang'eny, ka Kawuru pesani mondo uket e nyoluoro maru mar Table Banking mondo omed konyuolonu kata 10 malo ne cha mondo koro uket godo udhi uchago kata sako. Uwinja? Nyinam wacho ni ka opogore kod ting'o malo nweng'o mag wakeini e yor ohala, bende giketo maino e somb nyithindogo manyiri. Wakeini bende ojiw mondo koro odonji e siasa kendo gisidh jowetegi ma osewuok oko e laro koyo mopogore opogore mag siasa. Mine, Migori, weuru luoro chwo. Adwa ni mine mondo uwuog mondo uchung'. Chung'uru mondo wabi wasapotu. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nonro ma migawo mar thieth yango ni kind mine 100 e pacho ka, 76 kuomgi ok dwar mako ich. Ka bende kwano nogo 62 kuomgi ema yie mar komo nyuol. Ma nyiso chal mar Kenya korka chenro mar tiyo gi yore mag komo nyuol. Jafwambo marwa Judith Omondi miyowa ler e lipodno. Oyangore ni pod nitie dwaro mondo mi med chenro mag chwalo thieth mag komo nyuol, ahinya to ne joma mine mayangore ni chunygi dwaro ni mondo gikom nyuol, kata kamano pok gichako komo nyuol. E twak kod jofwambo mane obag kod migawo mar thieth okinyi ma kawuono, ripot oyango ni e kwan mar mine 100 ka 100 manie pacho ka, 76 kuomgi ok dwar mako ich nikech wach achiel kata moro. Kata kamano, e kwan ni mana 62 ema komo nyuol e okenge ma opogore opogore. Kwan ma odong' yudo iye ma ok giikore ne. That 46% of the women do not require more children. 30% still do not still require children, but they want to space. Therefore, this one gives a 76% of the population who require contraception. Kaka achiel kuom yore mag tieko chuth iye ma imako ka ok opangi, migawo mar thieth chano yaro bade e chwalo chenro mag komo nyuol ne mine seche bang' ka gisenyuol kapok gidok pacho. Kwan mar mine mayudo chenrogi, atamalo 62 limo ute thieth mag piny owacho, ka atamalo 33 to limo ute thieth mag ji giwegi, gino ma giparo ni dhi keto chenro ni mbele po ni giride ute thieth duto ma pacho ka. Also encourage this one for after delivery, sorry, because that is the time when the woman is in the, has come to the health facility, and we call it immediate postpartum family planning. Ripodni bende yango ni thoth joma mine ohero kit komo nyuol mar sindan ka iluwe kod implants, kama ogik to en yath ma imuonyo. Kata kamano, apisas manie ute thieth mag piny owacho ywak ni kinde moko mine ok yud thuolo mar yiero kit komo nyuol ma gidwaro nikech nok manitie e ute thieth mag piny owacho. There have been bit of challenges in terms of EPI, as you all know. Commodities being one of them. Sometimes we have unmet needs. Types of family planning options that we may not be available during that time. So there's an unmet need that also elicits within the health space. E lek ma piny Kenya nigo, gichano lombo ji mapok oyango chenrogi kendo duoko kwan gi piny e pacho ka nyaka atamalo 10 koromo higa mar 2030. Judith Omondi, Ramogi TV. Bad migawo mar okwach kich oyango ni omako Ibrahim Haida Yusuf ma en achiel kuom rowere ma okanda moro nyocha omako ka gweyo kendo koso luor ne bendera mar Kenya ndalo 5 mokalo e kinde tugo e kind Mogadishu City kod Police FC. Ibrahim ma jahigni 17 ne omaki bang' mana ka ogai mar obila Douglas Kanja golo chik ne jatend okwach kich Ahmed Mohamed Amin ni otim apedha ne rawera ma itudo kod timno. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen moyango apedhano wacho ni gin mana ji ma ikawo negi okang' giwegi ma ok ni nitie gwenyruok e kind Kenya gi Somalia. Ile kuharibiwa ama kukanyakwa na kuchezewa bendera ya Kenya, ningependa kusisitiza ya kwamba hiyo jambo sio kati ya Kenya na Somalia. Hiyo ni jambo ya kati ya authorities ya Kenya na Wakenya na wenye wamekosea au wawili watatu ni hao binafsi, na watachukuliwa hatua ya kisheria kibinafsi. Authorities kama vile IG alisema jana wanashughulikia wale ambao walihusika na kitendo hicho. Rowere ma ok tin ne 700 mosebedo ka somo dhok mar Jerman. Chenro ma itayo gi piny Kenya komakore gi piny mar Jerman e mbalariany ma Tom Mboya e kaunti ma Bay Ikore mar timo penjgi mogik mabiro miyogi thuolo mar dhi manyo tije e sectors mopogore opogore e pinje maoko. Ali Abich nigi ler. Piny owacho komakore kod piny mar Jerman ne okelo chenro mar tiegruok e wacho dho Jerman, chenro ma osebedo ka dhi nyime e mbalariany ma Tom Mboya kendo osebedo ka itaye gi apis jagoro mongirore e migawo mar arita Raymond Omolo. Rowere 1400 ma thothgi wuok e familia ma yutogi piny ne ochako somo dho Jerman higa mokalo ka sani madirom 700 ema koro ikore mar timo penj margi mogik. Chenro mar Raymond wacho ni geto konyo tieko nok mag tije e kind rowere e piny Kenya. Nitie tije ma bende itimo ka ng'ato odhi e piny ma oko. So wan gi tudruok makende kaka Kenya to gi piny mar Germany. Germany nigi rem mag joma nyalo konyogi e tije mang'eny. Omiyo wang'iyo ni to jo Kenya ma oikore ma nigi somo kata lony ma piny mar Germany dwaro omi tiegruok makare mondo gidhiyo. Okone jopuonjrego ka okalo penj margi mogik to sirikal oseketo okenge mowinjore mar biro terogi e pinje maoko ne tije e sectors mopogore ka owacho ni chenrono bende geto tieko tim moro mar tero rowere e pinje maoko e tok chik ka gitimo tije ma ok owinjore. Ka gikadho to bro miyogi kinde kata thuolo mar dhi Germany e yore kata e tije mopogore opogore kaluwore gi yiero mar ng'ato to gi dwaro manitiere e piny mar Germany. Nitiere jo mang'eny ma sani luorore ka gisekawogi giterogi e pinje maoko to giketogi e yore mag kata weche mag maundu. So en kwayowa ni ng'ato ang'ata ma diher dhi oko kaluwore gi lwasi maber ma President Ruto okelo nyaka oluw yo mar ratiro. Wan gi State Department mar Labour, wan gi State Department mar Diaspora Affairs. Jagoro mongirore e migawo mochung' ne weche mag pinje maoko Roselyn Njogu wacho ni piny Kenya ne oseketo winjruok kod piny mar Jerman mar tero rowere e pinyno e tije mopogore bang' ka gisetieko tiegruok margi. Last year, a team that I led negotiated and signed the agreement between Kenya and Germany for labor mobility, as well as Kenya and Austria, which are both German-speaking countries. And one of the challenges we've had in having Kenyans take up opportunities in these two countries and Switzerland as well has been Kenyans' capacity or competencies in speaking German language. So what is being done here at Tom Mboya University really speaks to address that problem. Ka rowere ma osebedo e chenrono wacho ni gin kod geno mar yudo tije e pinje maoko bang' ka gisetieko chenrono. It's definitely a great feeling, since this stands as a great opportunity to us now. Right here, we might not be having the jobs, but we believe that abroad there are very great opportunities. Tunajitayarisha kwa mtihani wetu wa mwisho. Kupitia hii programu naona kuna nuru mbele yetu. Maendi en achiel kuom chenro ma sirikal mar piny Kenya timo mar konyo e kedo kod nok mag tije e kind rowere. Jopuonjre ma osebedo ka somo dho Jerman e Tom Mboya University kaendi wacho ni giikore ne penj mogik ka koro giikore mondo mi gidhi gimany tije e pinje maoko. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Riwruok mar jogo makende bunge mong'ere kaka Bunge Forest Society of Kenya osingo medo keto maino e pidho yien gi lek mar chopo kare singo mar piny owacho mar pidho yien bilion 15 kochopo higa mar 2032. Romo margi mega ka higa mane gibago e kaunti ma Kisumu, FSK oyango ni kwan bunge pod nok e alwora ma Kaluo. Ka ranyisi en gweng' ma Kisumu nyaka koro ket maino e pith mar yien. Jokanyo mag FSK ojiwo oganda mondo omed pidho yien ka singo margi en neno ni gikelo jolony ma biro tiego jopiny e wi kit yiende kod kaka onego ritgi. Jo Forest Society of Kenya okawo patik bodhi nyaka kuro ba wayudo ni kanyo inyalo kony maloka kosekonye. Agiyudo ni nitie moro ni malo Kisumu iluongo nang'o Karateng' to moro be onyiswa ni nitie Maseno. Koro bunge mantiego agi jo Forest Society of Kenya oneno ni ka gin Kisumu ka sa asaya gibiro oro jok moko ma gibiro kelo kaka consultants mondo okony jogo. Ijiwo jo Kisumu, ijiwo jo Nyanza duto mondo omed pidho yiende nikech Kisumu koro awayudo ni en achiel kuom boto nikech en boto mar 4 nikech kuom asilimia ma en go en 1.18. Wamor kod county government nikech oyienwa mondo wakonygi mondo wayud jogo sponsors manyalo support Kajulu Hills kod hills duto ma gin go Karateng' kod moko duto. We do not want the forestry that is done by just fanfare type of forestry where people come in and say we are planting trees, and they're not planting properly, and they have no knowledge of what type of trees, where do you plant them, how do you take care of them. Nyakwar wakawo yueyo matin waduogo pod wantiere kod mathoth kamoting'o weche mag tuke. Iseyudo nyodo nikelo nyako nyako chia cholokore nyajaluong' ng'ani sandi nang'o nyako chia nigiere kendo jalusigo kachandi gi mon nyako chia utemo kaka Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings down from 230, and 200 grams toss at 79 shillings down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka. Kidwa chako keno, one of the mandatory things madwarore en ID mari. Ber ka wakano pesa kuom higni ma mbele koni. Niwach pesa ma wakano go bobiro konyowa e ndalo moko mabiro go. Yuto to nitie, yuto kendo nitie kendo ber kabisa. Then gima kendo duogo mora kabisa ni ji osechako appreciate tije lwedo mopogore kod chien kacha. Ya, sani to yuto ni maber. Mar thum en nyiduonge kod lony midoyo godo thum. Thum mar benga, mit mare en gita migwelo kod lony makare. Thoth ji ong'eyo mana jower, to joma kelo ndhadhu mamit e thum wich jawilgo. Tich abichni e chenro mar ng'e jothumbewa, wawinjo sigand jagita matuklu Owino Ramji. Atiyo gi Saida Karoli. Not one, Tanzania. Not ka kuro for 3 good months. Obiro mana omaka officially ok ni warado. Bedo jagita bende ni kod berne ei thum. Owino Young Boy e ng'e jothumbewa kochakore saa 2 okinyi kod ngeso saa 5 onyango ei Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Tok yudo loch mag gonde 2-0 e tukgi mokwongo mar lig maduong' ma pacho ka, timb adhula ma KCB gin yudo loch e tukgi ma kiny kama gibiro rakore kod Mathare United. KCB ne loyo Tusker gonde 2, gonde mane olo kod jatugo Boniface Bajaj e tugo mane otugi e pap ma Kasarani. Moko kuom tuke mibiro tugi kod ira oting'o Posta gi Tusker, Mara Show gi Kakamega Homeboys, aeto Gor Mahia biro tugo gi Sofapaka e kind mamoko. Pesa sio shida. Naurusha ndani huko. Kichwa kimeitoto. Ni yule yule Boniface Omondi Owino Bajaj. Wote wamefu Erika Paito! My God! Tok duoko mag tuke mag Carabao otieno manyoro kod tich ariyo draw mar round mar ang'wen timbe 16 osegol ka bang'e biro yango kinde ma biro bago e tukego. Arsenal biro rwako Brighton, joloch mokadho Newcastle biro rwako